Koromogi tudri kodwa namba marote machuoke na ria deka uchiel nono bende ki yudwa kanye mbui mag oganda chiel kachiel wantiere mbui mar Facebook Ramogi TV mano bende kaka yudowa e mbui mar YouTube wayudore achiel kachiel e mbui mar Instagram kachiel koda TikTok kod mbui no mar X nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jatuo machielo otho e yo magalagala ward number 7B e osiptal maduong' ma Kenyatta. Ripoti yango ni jatuo no ma jahigni 54 okwany ka otho e otandane e yo makelo chich ni onegi. Okwach kicho chopo e osiptal no matimo nonro wi tho makamano kata osiptal ma Kenyatta bende ochiwo milome mar yango masirano. Kaka jafao marwa Diana Olonde lero ma e kama jatuo machielo ne okwanyie ka onegi e ward e dwe mar 2 higani. Ward ni mar 7B osiptal maduong' ma Kenyatta koro lor. Apisa mag okwach kicho chopo ka mar chako nonro ne yango gima okelo tho ma jatuo moro ma osebedo ka ni ward ni. Maling'ling' lieko ni jatuo ni onegi otanda mare mar midekre. Yangore ni kar saboro mar odiochieng' ma kawuono tich ang'wen. Ringre dichuo no ma jahigni 54 ne okwanye otanda ne ka otho kendo remo opoto kuome. Otanda jago no omenyore mana gi kama jatuo ma nyinge Gilbert Kinyo ma jahigni 39 yande okwany ka ong'ad ng'ute osiptal achiel onogo tarik 6 dwe mar 2 higani. Enek matinende, remo yudore dier od osiptal, ka bende en kod adhola e ng'ute mana kaka nek mar Gilbert ne chalo. Tendo osiptal ma Kenyatta ochiwo milome ka yango ni gitiyo machiegni gi apisas mag arita e yango matut ewi nek mar jatuo no. Osiptal ni arita omed redo ka familia mane ochopo maneno wedegi ma jotuo itamo mar donjo kendo yie mana ne ng'ato achiel maneno jatuo elo familia ka familia. Diana Olonde, Ramogi TV.